Ikena pagadek tok sangwen marukinyi kamoro moro mintiere machiegni ma en chenro mar mbaka oromo mana kapile chieng' tich chenro mar mbaka oromo chakre sangwen nyaka saa 5 mar onyango mataye chenro ni nyinga Sharon Ong'aw kiny makawuono nyakwara mgajuang' ogan na mbaka kaluwore kod ikruok ne koth mapek mabende geno chuo mare kor gwenge mapacho ka ng'eni koth osebedo ka chwe kata kama nyakwara mgajuang' koth makama kaluwore kod duol makoro chal mar kor lwasi bende gilando ni koth makama biro bedo ka medore e gwenge mopogore opogore mana kinyalo ketna moko kuom gwenge mabende igeno ni koth makama dhi medo chwe ahinya e kinde thuolo chakre chieng' tarik mano mar ndalo mabiro wang'ene na gwenge mopogore opogore chakre chieng' tarik 10 nyakwara mgajuang' duol makoro chal mar kor lwasi nolando ni koth mapek dhi medo chwe e gwenge kaka aluora mar nam lolwe wantiere kod gwenge mag imbo kata mna kiero western kanyakla kod imbo mar hoho mar okak mano kaluwore kod milome mabende piny owacho mapacho kaendi nochiwo kokalo kuom jaol wache lo piny owacho Isaac Mwaura bende kopogore gi man nyakwara mgajuang' thoye mopogore opogore bende oseneno nikech piny owacho bende wacho nyaka gi sani yana koth chak chwe e pacho ka ji madirom 168 oselalo ngimagi kopogore gi mano bende mamoko moheo 87,000 bende osedar e miechegi kaluwore kod koth bende kopogore gi mano nyakwara mgajuang' bende nitiere heka mago mag puothe ma bende koth oseyuero mano moriwo heka 18,394 nikech kaluwore kod mana kaka inene e wang' jowi mari kanyo moko kuom gwenge ma bende koth dhi bedo ka goya ahinya chakre chieng' tarik 10 parni kawuono nyakwara mgajuang' en chieng' tarik 11 ma bende koth makama pod dhi nyime e gwenge makamagi aluora mar nam lolwe imbo kanyakla kod gwenge mago mag hoho mar okak kata imbo mar hoho mar okak mano South Rift mano milambo mar hoho mar okak kaka nyakwara mgajuang' arwakini machiegni mar mondo mi wapor wach watwage anena nyakwara mgajuang' kaluwore kod chal makama nikech kinde ka kinde wasebedo kwaneno kethruok ma bende koth osebedo ka kelo ahinya kwaneno ni kwan mag ji 168 ma bende oselalo ngimagi mano nyiso nang'o mar mondo mi wageng' masiche manyalo bedo e kinde mokalo aparo ni TV mar Ramogi bende wasetemo mano mar puonjo Onego mar mondo bi warit ngimawa kanyakla kod ngima mano mar jowa parni piny owacho bende dirani nochiwo siema ne jogo ma bende chano timo wuodhe mopogore opogore ahinya nyasi ma bende wachomo mar dwe mar 12 mar mondo mi gibed akicha chutho kaluwore kod koth ma bende osebedo ka chwe omiyo kiny makawuono nyakwara mgajuang' antiere ka kod jalony e weche mag masira ma apoya ma bende tudre kodwa e yor lony manyasani mano Jairus Owino kowuok e kaunti mano ma Mombasa biro bedo kwa tudre kode machiegni ka bende pod watemo ni ung'iyo tudruok mano mar mbui kata kamano jafombo marwa Ali Abich notimonwa sigana moro hakeni ka director mara obado nyalo yudo sigana maket kod mano e kinde makore lando ni gwenge ahinya mago mag nam lolwe koth biro bedo ka medore jolupo to wacho nang'o nikech wang'eni nam lolwe bende kopong' midhiero bende jolupo bende ojayudo chal mar wach makama chalo nade Ali Abich notimonwa sigana moro wawinjane na nyakwara mgajuang' bang'e wapurana na wach piny owacho ka okalo migawo mochune koro chal mar lwasi ne osegolo milome ne jopiny mondo obed akicha kaluwore gi koth mabiro gi yembe mager madhi chako chwe kawuono nyaka tarik 15 dweni odiochieng' manyoro jawache lo sirikal Isaac Mwaura yotene ne oyango gwenge mogomba gi nam lolwe imbo mar piny Kenya kod milambo mar hoho mar okak kaka kuonde ma koth mapek biro dhi nyime gi chwe chakre kawuono nyaka tarik 15 dweni jopiny e gwengego ijiwo mondo obed akicha kendo gichik itgi ne koro mar lwasi ma ichiwonegi kod migepe mag sirikal mar thiro masiche ma inyalo kel gi koth mapek no e kinde ma koth mapek chwe gi yembe mager masiche mag nam thoro juko jolupo matiyo kod nam lolwe e kinde ma gidhi nyime kod chenro mag lupo e kaunti ma Homa Bay ten dho wedhe kaunti ni yango ikruok ma gin go e geng'o masiche minyalo kel gi koth mabiro dhi nyime kod chwe alwora mar nam lolwe to bende nyiso jokombe duto ne chakre kawuono mana koponi en favorable eka inyalo release yiedhi mondo dhi e nam nikech diber ka yiedho leo moko dhi nam maloyo ka gidhi e nam to giromo gi masiche ma inyalo kel kod kodh El Nino kaachiel kod yembe
koda hiti mabiro kudho kaka geometeorological department osewacho. Jok ma by good or bad luck nyalo yudore ni nam nyaka neno odhi kod yiedhi moko ngohore, odhi kod life jacket, kendo odhi kod mafuta manyalo romo kelo gi oko e lowo e kinde ma masira mag yembe nyalo bedo ni ochopo. Bende dho wedhe kuonde gi wagombo ni mondo yiedhi oywa mabor kabisa gi kuonde mag gowo. Giyango ni gitiyo machiegni kod migepe mag sirikal monyworo nyaka obila mag Kenya Coast Guard mabiro neno ni jolupo matiyo gi nam lolwe oluwore gi chike ma osemigi e kinde ma koth mapek biro dhi nyime gi chwe. Natemo siemo jokombe ni mondo gihakikisha ni jogo duto mawuok e dho wedhe owuok ka orwako life jacket no, to kendo ei nam kuno wabiro keto arita mager ahinya. Wasewuoyo gi migawo mar Kenya Coast Guard Services mondo ne ni jogo ma o comply okawnegi atua, nikech it's all about konyo ngimagi, nikech wan gi ng'eyo ni pek ma yembego nyalo kelo nyalo miyowa thoge kaachiel kod masiche. Magi timore ka sirikand kaunti ma Homa Bay yango ni senta mane oketi mar chiwo milome ma otenore gi chal mar kor lwasi e kaunti ni medo dhi nyime kod chiwo milome ne jolupo e wi chal mar kor lwasi mar geng'o masiche minyalo kel gi koth mapek kod yembe mager ma jukogi e nam lolwe. One thing that we know that they are affected by currents, and weather plays a very big role in their activity. So we are able to give them information, especially on the wind speed. From our platform, we can be able to see for the day the wind speed would range from this end to the other. So we are able to advise them. Like today, the wind speed is quite high, and there's a high likelihood that there can be incidents in the lake. So they take the proper measures that are required so that their safety is put in place. We also give access to those fishermen and those using the lake for transport, an access and an avenue for reporting to us should there be emergencies in the lake, so that rescue services can be coordinated in good time. Alia Beach, Ramogi TV, Homa Bay. Nyakoro mgajwang manosigana mabende jafombo maroi kaunti ma Homa Bay notimonwa Otieno Manyoro. Kata kama nyakoro mgajwang penjo mabende podwa medo penji. Ini wuoni ikori nade hinya ne milome mabende piny wacho koro medo chiwa hinya kaluwore kod kodh El Nino mabende igeno chwe mare pod igeno chwe mare kor gwenge mapacho ka milome mabende gichuoni chakre chieng' tarik 10 mabende pod dhi nyime koth makamagi igeno chwe mare mane aluora mano mar nam lolwe Imbo kanyakla kod gwenge mamoko. Kanyaka sani piny wacho ni moheo bende ji madirom 87,000 bende pioula osedaro e miechege. Parni puothe bende pioula oseketho ka bende maromo eka 18,394 bende en chama bende osekethre e puothe. Kopogore gi mano bende piny owacho lando nyaka gisani chakre ne kodh El Nino chake pachoka. Ji maromo 168 oselalo ngimagi. Jok mohinyore bende nitiere ji madirom 242. Jogo ma bende olal ma bende podi fuero ndachgi bende kwan makamana no ka pod medre ka nyaka sani kwan makamano ochunga e namba mar 37. Jamni bende ko we oko e kinde ma bende pi yuero mwandu. Jamni bende pi yuero ka nyaka sani piny wacho ni jamni madirom 17,287 bende pi oula oseyuero. Bende panini kora mgajwanga kuonde ma bende pi oseketho ahinya oula ma bende osebedo ka nitiere kaluwore kod koth ma bende osebedo ka chwe. Piny wacho bende chiwo kanyo kwana mago hendni ma bende osekethre nyaka kwan mar 1,211. Omiyo arwako pachi ahinya nyaka luore kod twak ma bende wantiere godo kaka wuone chieng' tarik 11 ang'eni nitiere moko kuom kembe ma bende osechako loro manyiso ni ji dhi e sikuku. Tekinde ma bende ji dhi e sikuku thoth ji yudo thuolo mar timo wuodhegi mopogore. Parni jaulwache lo piny wacho bende Isaac Mwaura bende nochiwo siem ni piny wacho koro nyiso ganda mar mondo mi obed motang' ahinya kaluwore kod pi oula ma bende oseneno e mieche mopogore. Kinde ma bende ikori ne wuoth gino kenge mage ma bende ing'iyo. Miyo kiny makawuono arwako pachi nyakoro mgajwang' mar mondo mi wago mbaka nikech chenro en mbaka oromo. Lai marwa mar ote machoko ywa oyaw mana 3600 yornwa pachi wabro bedo kwa somo. Bende aneno ka mbui mar Facebook kanyakla kod mano mar YouTube bende wantiere achiel kachiel.
Yoronwa ote magi kanyo Nyakwar Gajwang, abro bedo kasomoge mar mondo mi wapuonjre kaka onage kinde gi mabende koro wadhi e sikuku mar mondo mi waritre wanduto te wane higa manyien mano higa mar 2024. Wendo mantiere godo kinyi makawuono Nyakwar Gajwang nyinge Jaira Sowino wachiegni tudre kode kokalo e lai mano mar Zoom. Mano jalonyi weche mag masira ma apoya. Kata kamano gisani Nyakwar Gajwang aneno ka nitiere kethruok ahinya kaluwore koda lines magwa. Watudran na kode e yoro ng'we yamo e kinde mabende pod waiko mbui mar Zoom. Ibiro bedo kineno wang'e. Jaira sinyalo mna winja amosi ni misawa. Wacho ni nitiere kaunti ma Mombasa kosa riambo. Oyawre ahinya ane kaunti ma Mombasa. Erokamano ahinya Jairus okiny makawuono thor wach mabende walose en kotenore kod ikruok ne koth mapek. Milome bende nochako chiwri chakre chieng' tarik 10 mabende koro wasekadho kawuono chieng' tarik 11. Koth biro bedo ka chwe e gwenge mopogore opogore. Ber ni piny owacho nosechiwo gwenge mabende koth mapek nyalo chwe. Korka kaka jalonye e weche mag masira ma apoya ng'ini mokeno kang' mokwongo mwabedo kodi e twak maket kod ma kwamedo na puonjo oganda wa ang'o ma dinyis gi odiochieng' ma kawuono. Erokamano ahinya kuom thuolo mondo mi walos gi oganda wa maluo. En thuolo maber ahinya kuom kata sirikal kure mane gisewachonwa kata giseketo ka gikwero mondo mi wabed motang' e ndalo ma koro wadhi e nyasi to koth bende ogo ka gi ka koth pok orumo. Gi sani wadek ber mondo mi wajiw jowa bed ni wadhi jowa mariembo jowa maido geche iluongo ni madhi gi public means wabed motang' ahinya kik iling kapo ni ineno gima ok mi kwe kata ka inieyo depo ka driver riembo to kata ka omuomo koth sani pi pong' kuonde mopogore opogore depo ka kata olalo manikalo kata barabara manikalo sani ka koro idhi yudo ka pi opong'o. Koro wadhiuru mos ne jowa mariembo ne jowa matiyo gi means mopogore opogore nikech ok ing'eyo kama nikalo ka ber nyayudo ka koro rach. Wabed motang' ahinya ndalo ma koro wadhi e nyasiwa mar Christmas. Kik wabed motang' nikech waseneno masirni mawuok kaluwore gi oula ma koth mang'eny okelo. Koro kumoro amora ma wadhiye nitie kuonde ma bende sirikal osenyisowa ni nitie kaka koth ng'eny. Koth mang'eny bende kelo oula maketho gik moko. Oula ywero nyaka jamniwa. Oula ywero nyaka kuonde mopogore opogore. Koro kwa wuotho wabed motang' bed ni waneyo wabed motang'. Waikre gik mowinjore mondo wati godo gi kamoro kaluwore gi kama intiere. Erokamano ka pod wadhi mbele. Erokamano ahinya. To kinde ka kinde bende ka piny owacho chiwo milome maket kod magi bende oganda samoro ok jaketo maina ahinya. Nyalo kata mana paro kinde mabende ninyisowa ni kodh El Nino nitiere oganda naseyo kaluwore kod chieng' mabende nomuoch. Kata kamano nyaka gisani koro sirikal nolando gwenge mabende koth pod biro bedo ka chwe ahinya. Akeno oganda ukinyi makawuono dinyis gi nang' ahinya kaluwore bende gi siem mabende nochiwnegi e kinde mabende gidhi e sikuku. Erokamano ahinya. Sirikal oselando kendo gitemo matek mondo mi ji ong'e kuonde ma koth dibedie mang'eny. Wan kaka raia wabed motegno kwawacho kwang'iyo kuondegi mondo mi wabed motang'. Sama sirikal osegolo osiemowa mondo wabed motang' kaluwore gi kuonde ma koth ng'eny to gi kaka koth ketho gik moko kendo samoro di gi ngima dhano. Wan owuon kaka wan raia onego bed ni wakawo gini waketie tim nikech sirikal nyalo wacho ni mondo kik wadhi kuonde machalo kamagi kata koth ng'eny wawach kaka koth ng'eny e regions wa. Wan owuon ka wakawo ting'wa wakawo gini waketie tim wawinja kaka giminyalo winjo to kale iti makone wan mwabiro yudo hinyruok wan owuon kaka raia. Koro damed jiwo jowa ni sirikal osetimo lendo gisetimo kaka kore. Kik wakaw weche gi kaso wakaw ka weche ok wakete tim. Kete tim nyiso ni ibedo motang' kuonde ma koth
kuonde ma oula nitie kik wayor chiemo moro amora mwachamo bed ni chiemo ok wachiem kumoro amora nikech ng'eni kaka ne wasewacho e ndalo mokalo ka wan gi twak ne watemo wacho ni kik wabed joma koro chiemo kuonde kumoro amora mane yudo ka oselosie gimoro kata kik wabed joma bedo ka ok otang' at all time wabed mana motang' mondo mi gigi odhi maber. Erokamano. Bende kopogore gi mano Jairus, bende wang'e ni milome bende nochiwne oganda ma pacho ka ahinya machano wuodhe mag-gi e sikuku nikech wang'e ni dwe mar 12 ema bende thoth oganda yudo thuolo mano mar rusa. Akia ni gin paro mane kaka jalony e weche mag masira ma apoya ma bende dichiwne derepe kanyakla kod jogo eko miting' ahinya e kinde ma bende koth mapek pod medo chwe e gwenge mopogore opogore. Ginero mong'ere gi dho ngere kaka flash floods bende jabedo. Wachaka nagi derepe ma bende riembo nyamburko siem kata mana paro mane ma bende dichiwne gi okinyi ma kawuono. Erokamano ahinya ka kuom kendo thuolo machielo. Flash flood en kata wawacho ni nitie oula ma bende riwore gi chuodho. Pi mariwore gi chuodho te en nomol, an bende asebedo achiel kuom mane osekale e wachno kanaringo kadhi dala sama koro nadhi e holidays. To nakale timni manyiso ni en gima kata naseneno. Oula no riwore gi chuodho en omol ma bende ok ibi neno ka en gima opie kabisa. Omol to kendo sama omol ni fwenyo ni en lo motuo kata ok en lo mostly en common. En gima ng'eny ahinya yore madhi mane Rift Valley kai. Sana kia Mayu kidhi Narok ong'eny ahinya. Depo komol mokalo ndara to king'iye tinyalo ni en lo motuo. Bed motang' ka kigi kuonde mamoko nikech en gima nyalo ywe gari mipo ka gari olokore idhi kumamoko. Mar ariyo ne jowa mariembo gari. Wariemb gari ka wan soba kik wadonje gik mimadho gidepo ka omi kalo kuonde ma ok ibed motang' ahinya ka in e ndara. Niyudo ka gik mang'eny nyalo gore kuomi mag apoya mag ndara kaluwore gi oula gi. Mar ariyo sama oting' abiria, jo abiria bende kik ling', jomoting'e gari kik ling'. Ka nitie kaka driver nyalo bet ni dereva riembo mopogore, wawuoguru oko mondo wawuogu nikech kiling' to gimoro timore ni in ema ibiro yudo asara. Ber mondo iwach kama iwinjo ka ok in go makare mondo mi driver owuogi otim gima owinjore. Driver wakwayo ni derepe te bed mating'o gari mating'o ji yor public means kata abiria kata joma ting'o family gi kakoro dhi e nyasi mondo gidhi gi rom gi family gi madala. Wabed motang' nikech ngima bende yudo mana dichiel. Samidhi kibed kotang' ibiro chopo gi family ni kendo iduog maber. Samidhi ka in ng'ama koro riemba nikech ng'ini sani bende wan gi ilo. Samoro ilo ka jo osebet kuom muda modhuro. Ka koro idwa dhi dala sani, ilo no ibedgo mana, obed ilo to kik odonjnwa ahinya ma wiwa wil kaluwore gi koth mapek mosebet kadhi mbele kuom muda mosekalo. Kendo sirikal bende osegolo siem kawachono. Bende kopogore gi mano seo bende samoro dhine ga jok ma bende iting'o e nyamburko ma bende samoro wacho ni yani dereva ringa piyo mar mondo mi wachop chon nikech ang'eni kata mana mago bende nitiere kopogore kata mana gi mago ma bende samoro jaseyo driver samoro ne jok moting' ing'eni jok moting' bende nyamburko bende mago mag ji giwegi kata mana mago mating'o jowuoth gin bende ber bende kwa miyogi par ahinya e kinde ma kamagi. Jairus. Yes, awinji. Ne jok ma iting'o iwacho ni passengers obede nyamburko mag piny owacho mago mag ji giwegi kata mana mago mating'o jowuoth. Paro mane ma dichiwnegi nikech nitiere moko kuom jomoko kata mana jowuoth ma ka iting'o to gisiging'iso mana dereva mar mondo mi oring mapiyo ahinya e kinde ma kamagi kata bed ni koth chwe kata ooyo. Nikech bende waseneno ka masira bende medore apaya. Erokamano ahinya. Wan owuon kaka wajoma oting' kata kaka iluongo ni abiria wan ema mondo wajiw driver ke driver en achiel kende ema riembo kata gari mating'o ji 40 e iye. Wajiw driver wa mondo riembwa ber mondo wachop ka wan wangima wate wachop gi kwe ka onge gimotimowa moloyo kaso driver mondo dhi mapiyo uchop galuwore gi saa midwaro. Ng'an madwaro chopo
daher jiwi ni kidwa ni chop piyo to ber mondo ibuk gari, mondo idhi gari monego bed ni chopo piyo, to kik wakas dereva wa ma riembowa katerowa kuom ka gima ber monego watim en ni wajiwe odhi gi speed manyalo miyo wachop ka wangima wate ka wan safe. Kik wakas driver ringi ka koro keto gari ringo mang'eny. Gari maringo e speed yot mondo luar kata koponi gi kama flashlight nitiere kaka ne wacho ni chuodho mang'eny gi. To gari maringo ka ng'ane riembo kapimo tek mondo miyo luar e yo mayot. Ko wajiwre ajiwa kata ka wan garaka. Kama ni garaka nyalo kawo buk ikawo gari machon. To jowa modong' wayiere gi driver mondo mi iwuo kik wase driver kende to an bende kik wami driver bet gi kihondko madepo koriembo kako ok owinjore. Mane kaka dawach. To bende paro ni Jairus ka jalony weche mag masira matimore e apoya e kinde ma bende koro wachano kata mna wuoth ahinya e kinde mag sikuku. Bende paro ka ber mar mondo mi oganda otime kata mna turbine, nitiere gimoro mong'ere kaka Google Map, ging'i kaka chal mar kor lwasi chalo, nikech e kinde ma kamagi wang'e ni nitiere moko kuom aoche ma bende muomo, nam bende muomo, kuom ranyisi nyaka gi sani wang'e ni nam mano ma Turkana bende osemuomo, waseneno kethruok ma bende osekelo. Bende paro ni en paro makare mar mondo mi oganda koro odonje kata mna mbui, ging'e na chal mag gwenge ma bende gidhiye. Erokamano ahinya, mano en paro mowinjore kendo paro ma dwa jiwo jowa. Sani piny tindo be iluongo ni digital. Kati wuok mana ni dwa wuok, ing'amo wuok Nairobi chiko Kisumu, inyalo ng'iyo route maka kwaluore kwang'iyo gi mbui iluongo ni Google Map. Route manyalo mi chop machon gi seche matin. Seche go te samiluwo kuondego, samitiyo gi paro aina migoloni, en paro maber nikech nitie kuonde monyalo nyisi ni nitie gi problem e diera kata ka olalo okethore owuok kata ka pirach obro keto ni kuondego bedo mared makwar manyiso ni kuondego atari ok onego bed ni dhiye adhiya. Kasto bende wajiwo jowa nyaka mariembo gotieno kaber to wayud thuolo moromo kaka ne drepe wayue moromo mondo sama wadhi ringo gotieno waring ka wajoma pachgi ler. Aora mikalo kanibiro Nairobi kata olalo kata yom miluongo ni barabara ni manikalo kidhi Nairobi kidok itero abiria inyalo yudo kopogore gi manikalo cha. Seche duto te ma wan e yo ka wariembo abiria wabed motang' kabisa kaber mondo wati gi Google Map kaka isewacho ni mondo wang'igo yore mwakalo. Wang'igo kanitiere bende problem e dier barabara apaya madhi kaluo mondo mi tigi machielo nikech Google Map biro nyisi maler ni ka niga paya kendo mi other routes omi routes mamoko yore mamoko kata paya mamoko minyalo luwo kopogore gi ming'eyo cha. Yes, kaso bende mondo mi kik watigi barabara ahinya ma ok wang'iyogo, temi tigi moro ming'eyo cha mana ka en gi problem kata en gi gima nyalo miyo wuoth ok dhi e yo makare. Erokamano ahinya. Kapok wakoyo matinya kwa Ramogi jong mokwongo ma bende chiegni ka e kinde thuolo mano mar dakika 4. Jairus bende kopogore gi joriemb nyamburko kik wi wawil gi jogo eko ma bende riembo boda nikech e kinde mosekalo bende waseneno ka bende joriemb boda bende pio ula iwero ma bende chwe gi lal kata mana ngimagi. E kinde ma kamagi samoro kata mna kwane na oche mopogore obed kata mna olalo mopogore. Aparo ni paro bende ber ne joriemb boda mar mondo mi kik gikadh nikech moko janeno ka gima pi mol mus. Akeni paro mane ma dichiwnegi? Erokamano ahinya. Ndalo mang'eny ibiro yudo ka jowa mariembo boda gitemo timo gimiluongo ni girisk mondo ka gikal kata ka pi opong' kata ka ging'eyo olalo sana inyalo yudo ka pi opong' mokalo e wi olalo. Wabed motang' gi kuonde machalo kama nikech ok ing'eyo pek mar pi. Dipo itemo ni dwa kalo kata en kama ing'eyo ga mapile. Kitemo to yudo ka pi pekne ma ok inyal kalo. Mane mamiyo pi biro yweri ma koro kata ngimani bede yo marach. Samoro dipo ka ngimani olal ne gik mitemo. Koro gik moko in go gadieri tim weyo. Ahinya dwa jiwo jowa ni kama pi opong'e
mineno ka pi ong'ado ndara, ber mondo iwe pi odog piny kata oula mokalo ndara no odog piny. Eka ikaw thuoloni mar ting'o abiria kata kane in kendi kaka ja boda boda. Kaw thuoloni iwe pi odog chien. Pi ok bi pong' kabisa ok bi pong' ma thuolo ma yudre modogo piny onge, pi nyaka pie. Koro wabed abeda gi wajiwre ajiwa to wabed gi subira mondo mi wabede joma nyalo rito mondo mi kik waket ngimawa yo marach. Erokamano ahinya. Geno mar nyakwar Mgajwang' iwinjo puonj makare ma bende Jairus Owino jakede ne masira mago mag apoya medo somonwa ahinya kinde gima bende koth mapek osebedo kacho. Aneno ka moko kuom wacho ni mago miriambo ni koth mapek ok dhi bedo. Koth mapek pod medo chwe kendo waseneno kethruok mopogore opogore ma bende osekelo. Ka kwan mag ji ma bende osilalo ngimagi nyakwar Mgajwang' en 168. Kwan mago mag dhano mang'eny 168 gin lal mathoth. Omiyo kinde ka kinde TV mar Ramogi pod omedo puonji to puonj ma kamagi nyakwar Mgajwang' kisewinjo bende jalner ma bende ohero jowetege. Inyalo nyiso ng'ato iporne wach maket kod mage. Kata kamano pod arwako paro ma bende imedo sumonwa yorge lai magwa mag 36000. Mbui mar Facebook, YouTube bende wabiro ni achiel. Kata na gweng' ma intiere ponono ne daraja moro omuomore kumoro. Mae kinde ma be nyakwar Mgajwang' mar mondo mi obed gi ng'eyo nikech sirkande mag gwenge jogo ma bende tiyo negi bende gino marane ging'iyo kata na TV gi sani mar mondo mi gine kaka ginyalo konyo e weche makamagi. Yore ma bende samoro kadre ma e kinde ma bende inyiswa yornwa ote lai mago mag ote 36000. Itudri koda bende mbui maga iyuda @sharonong'aw. Yiena mar mondo mi akaw yo matina kaduogo adu kod ote ma bende yoro pod antiere gi Jairus jalony e weche mag masira mapoya. Baya tuanze kulipa kadi sasa. Na kadi ni cashless. Umesema tunaweka pale? Yako ile namba. Mimi niko na cash. Nisaidie hiyo na namba yako ya simu. Na kusota. Hebu show your process. This festive season, safiri salama. Form ni digital. Kama wewe ni abiria wa matatu, iwe safari fupi au ndefu, hakikisha umelipa nauli yako ukitumia form za kidijitali. Hakikisha umepata risiti yako kwa simu yako in case kuna issue na unahitaji kulipwa na insurer. Risiti yako, yani your digital receipt, ndio ushahidi wako. Mambo ni digital. Wasiliana na mhudumu wako wa bima kwa maelezo zaidi. Chieng' tich adek ka tich adek en oketho piny to pod ogoku. Ji dhinyore te kanyo kar jopiny. Magi duto yudore mana e Ramogi TV. Yani ene ubiro ga bora ne ubiro to otengo abiro timo numa gima abiro timo okono timo jo Kenya bu usaul gi wund ma pile Buch jopiny. To nitie kuonde moko bende japiny mano golo lo. Unalos go kembe gi eki. Nisa ni koro kembe go eki. Ibro usi madwonde japiny ok uwinji e od bura miluongo ni parliament. Nyinga Trevor Ombija jandingo panga jo nyakach dendo nombija tai nyakwar guok kocha pesa. Tich adek saa 3 otieno. Kik bai. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime PAP with zero transaction costs. Next on Shambala Wanyama. Amjapanda ndege kwa sababu hamkunyoli wote. You live a sad, pathetic life. Between food and life, which is more essential. Hannah, what your husband did is illegal. The bishops are ganging up against you. Sisi sio kama serikali. Mungu aongezangi ushuru. Shambala Wanyama. New episodes available every Saturday, only on Viusasa.
Nyakorongo jong machiegni okang' mar ariyo dakika 42 tok saa 4 mar okinyi manyiso ni wadongi matin e dakika 15 mar mondo mi watiek chenro mar mbaka oromo wuok tich mar odiochieng' ma kawuono. Kata kamano ponono nokia ombui mari samoro kia wang' jowi mari okinyi ma kawuono watwako tende kod Ikruok mano mar koth mapek. Wang'eni koth to sebedo ka chwe kor gwenge mopogore opogore. Kata kamano milome no chiw kod piny owacho ni koth mapek pod biro medo chwe e kor gwenge mopogore opogore. Kinyalo paro kata mana duol makoro chal mar kor lwasi be nagilando ni koth makamagi biro bedo ka chwe nyaka dwe mabiro, mano dwe mokwongo mano mar higa manyien. Kata kamano tingen marwa kaka TV mar Ramogi mar medo puonji kinde ka kinde nyakwaro mga jongo miyo kiny makawuono wapuonji kaluwore kod Ikruok mano mar koth mapek ahinya motelo ne nyasi mago mag sikuku e kinde mabende chano dhi limbe kata bende ni intiere dalani kanyo. Bende par ni siem milome bende nosechiw ne gwenge ma bende koth mapek pod biro medo chwe. Par ni gwenge magwa makaluo en achiel kuom gwenge ma bende koth mapek pod igeno ni biro medo chwe. Omeno kiny makawuono antiere gi jalonya e weche mag masira mar apoya mar mondo mi wayuda na puonjruok wasum paro kaka joka ng'ato. Kwa kamano nanyisi nyalo oronwa ote abiro bedo kasomo gi bang'e wendo ma bende antiere godo kiny makawuono bende biro bedo ka yudo duoko mopogore opogore ahinya kaluwore kod ote ma bende intiere godo. Kinyalo ketina moko kuom ote mar mondo mi asoma. Aneno kanyo janeno marwa okode ojwang' okode iwacho ni amor an kora kwani joma nitiere bala kata osakwe obad matanga koro anamor kod report maler makamano. Geno marwa ni ote makamano ochopo. Injinia Lazaro Kanyambok iwacho ni weaka opportunity mar nyiso jowa mantiere east karachuonyo yo nyakwere western part of Kochia iwacho ni Kuoyo, lower part of Kanyada iwacho ni yo Nyalkinyi kod Wahambla, Jokano Plains, West Alego Usonga, Kamochomo Budalangi kod lower Nyakach, Gika Dem Nyora eitie Kuja Delta. Temuru ubed motang' ne yamo mar Nyakoi mawuok einam. To mane nadier nikech gwenge makamago bende wajathoro yudo masira mopogore opogore. Masuba wacho ni masuba gini osemonjowa lakini warang mana precautionary measures bende emomiyo wuok kiny makawuono TV mar Ramogi. Vincent Otieno wacho ni koth onge mago mana wach. Aya in wachacha kamano ka ono muomi to kiki wach ni kiki yuaga ng'e. Alice Njeri wacho ni Ikruok government ema nyalo keto cause okwanyal dhi baro oula manyandu mondo kik muom Sharon. Kata kamano Alice paro mnyalo somo ukinyi makawuono kawe. Grace Akinyi wacho ni kama anti-okrach but I harvest rainwater for domestic uses. Mano bende paro makare nyakwaro mga jwang kaluwore kod paro miyoro nikech ramna ka koth bende chwe wanyalo kano pi e yo machal nade mar mondo mi kata mana ka wantiere gi ngaji oro kowuok kaka wanyalo konyore. Kwa kamano Jairus geno mara ni iwinjo ni kwara mga jwang moko kuom ote ma bende donjo winjo moro bende wacho ni koth onge moro bende wacho ni wano kwanyal mano badho kata mana sirikande mag gwenge kanyakla kod piny owacho ok ginyal dhi baro kuma pi oula muomo. Akeni paro mane madichiwne ni kwara mga jwang okiny makawuono. Erokamano ahinya ni kwa Ramogi jwang en wolo kendo ma wayudo mi walos gi jowa kata ogandawa. Yes, awinjo ka jawinjo moro bende wacho ni wan ne ok dwabaro ula lakini nitie gik ma wanyalo timo. Wanyalo wuok kuma ula jamuom mabi yudwa. Kik warito ula. Wawuog kama iluongo ni wadar wadhi kuonde ma safe, kuonde manie oting'ore gi malo kata skunde kaka wasebet kwatimoga. Kik warito ula ni wan koro onge gima wanyalo timo wabede focus yweri. Mar ariyo kik wawach ni gigo onge samoro ula kata koth mang'eny onge. Chien ka inyalo kwan ndalo moko nitie manowach ni jowanowacho mang'eny koth be koro onge. Kano biro chwe kendo nogore piny mapek kabisa ma ula noketho ji. Jok mang'eny bende niyudo kanoyudo kanokoikore. Iwacho ni samoro ni in geno ni ne wacho ni gini wacha wacha. Wae weche mag iwacha wacha. Wabed jomotang'. Nikech ma iluongo ni masirni ma ula kelo ng'eny. Kendo onge ng'ata ma de dwar kata gombi mondo oyud masira. Koro wabed jomotang'.
ndalo duto te, ndalo ma koth bet ka ng'eny, maula ywero kendo ketho gik moko. Giketho mwanduwa, giketho kata ngima idho kadhiko ka ngima moko lal. Wageng' uru gigi kaka pod nitie, sama wayude thuolo mar winjo wach. Erokamano ahinya Jairus. Bende aneno kata mana ote moro kama bende nasomo e lai magwa mag 3:600. Nitiere jal ma bende nyisa ka ni owuok e kaunti ma Homa Bay. To wacho ni yo marach inyo ji en mawuok junction Kodoyo kochomo Kipaksi Loseuru. Mano geno marwa ni sirikand kaunti ma Homa Bay uwinjo milome makamano. Yo mano mochomo wacho kanyo ni yo marach inyo ji mawuok junction mano ma Kodoyo kochomo Kipaksi. Geno mara ni sirikand kaunti ma Homa Bay kata mna jogo eko ma bende tie aluora mano ma Homa Bay owinjo ote makamano. Jere kata mna pok watieko chenro makama okinyi makawuono. Ang'eni kinde ka kinde bende waseluongi kata mne TV mar Ramogi mar mondo mi wamed puonjo oganda. To nyithindo kata mna mantiere dala nikech wang'eni oula bende ka nitiere tuoche ma bende jabiro kod oula makamage. Wang'eni sama jonyuol samoro dhi e dwar kata mna kaka wantiere ka. Nyithindo ka nitiere dala, akene gin paro mane ma bende jonyuol nyalo somo ne nyithindgi. Erokamano ahinya Sharon, kendo thuolo ni ma wawuoyo kod jonyuolwa. Janyuol onego bed gi nyathine piny to nyise ni ma gima ema wuok kuom kitugi oula, kata ma gima gige tuoche ma iyudo kopo ni betie ng'ich, kopogore kata gi tuoche gi ng'ich nitie, tuoche nitie ma nyithindo nyalo gamo. Oula en pi ma samoro mol koa kamikia, depo komol oaye obiro gi pi kata moa e chope, kata gi chope momuomore giyawo wuok kata kuonde man gi sewage kata kuonde magi te depo ka pi ma nyathi dwaro tuge en pi makoro nigi gik manyamiyo tuoche bed mang'eny. Koro wapuonj nyithiwa kwanyisogi kik wakwergi akwera niya kik ayudi kituge pi. Nyis nyathi kata wanyis nyithindwa ni pigni kituge ma gima ema biro yudi. Koro mondo mi gibed motang' seche te. Kaeto nyithindo matuge oula bende iyudo ka sama nyithindo jatuge maula muomo kata maula pi nitie matin, lo jasienyre kata jamukre yud kata anyodho piny. Ibiro yudo ka nyathini ka ok ikwere ma ipuonje wechegi obed go kod kanie chunye kata kanie pache mondo mi wageng' masirni mawuok kuom oula. Erokamano ahinya kuom paro makamano. Donga ka ne moko kuom ote 2-3 bang'e to koro waloro chenro makama nikech aneno ka sa bende nyalo mayo wa wang'wa. Aneno ka janeno wa moro wacho ni sirikal osiemowa wabed motang' nikech koth maduong' ma bende sirikal osewacho. Mano Joseph Kintier Migori. Erokamano ahinya kuom ote. Nitiere ote machielo wacho ni awuoro ahinya Sharon ka koth mapekni biro higa ka higa to sirikal ok kony. Koro sirikal bende wacho ni gitemo matek kar nyalo margi. Sirikande mag gwenge bende winjo gima wacho. Kata kamano wantiere gi jogo eko ma bende osebedo ka chiwe wacho ni msaada mago kaka wang'e kaka joka Red Cross, duonde mopogore opogore. Gin bende ang'e ni gisebedo kata mana ka gichiwo chiemb kony kaka kuom ranyisi e kaunti ma Homa Bay. Wach ma bende obiro bedo kwaluo ni en jatend migawo mochung' ne weche mag somo Ezekiel Machogu biro bedo kalimo gwenge mopogore opogore mago e kaunti ma Homa Bay ma bende pi oula noywero. Obiro bedo kochiwo kony mar chiemo, nede gi mamoko. Jafwambo mar Wali Abich ang'eni biro bedo ka kelonwa report makamano ka onoromo seche mag migago. Kopogore gi mano, wang'eni kaunti ma Migori nyaka rom ga jo ang'eny achiel kuom kaunti e pachoka ma bende midhiero mano mar oula okwako. Wantiere gi jafwambo marwa mano George Juma ma bende biro bedo kaluonwa chal mano mar koth e kaunti mano ma Migori. Kata kod kaunti mamoko wang'eni kaunti kaka Kisumo koth nogoya ahinya odira makama naneno CBD e chuny boma mano ma Kisumo kopong' kod pi oula. Koro geno marwa ni sirikande mag gwenge bende temo kar nyalo margi mar neno ni pi oula kata mna iwacho ni pi oula okadho kama ni kare nikech maneno achiel kuom achiedh nade ma bende wanene bombe drainages. Kuom ranyisi kata mna kintiere kaunti ma Mombasa Jairus wang'eni drainages koso loso drainage nomiyo kata mna rowere moko 7 bende nolalo ngimagi. Kata mna ka sigana makamano ni winjo e kinde ma bende na giwuotho to gipo mana ka ginyumore e bugo moro ma bende nokodina. Para ma e kinde ma bende sirikande mag gwenge nego bed ni ng'iyo chal mar wach makamana. Kene report makamano ni winjo Jairus. Erokamano ahinya, report machalo kamano na winjo kendo ne en gima lit ahinya. Emomiyo wajiwo jowa kendo wajiwo nyaka nyithindo
samora mora wabed motang kuonde ma wawuothe. Wabed gima bende nan medo pare ni nitie nembni moko mane ogol chien kae ka bende wayudo thuolo mar loso gi jowa. Nembni gi mondo miyo chako obed ka ji te nyalo ng'e nembni mane ka nyalo thuolo bende parnegi mondo mi kamoro amora ma intie ibed gi nembni gi inyalo goyo depo kijiwo jowa kati igo mogike station kaka mar Ramogi kama mondo mi sama ilando gigi to ng'e kuonde ma problem nitie kaka erokamano ahinya kuom bwana mwa Nairobi Homa Bay mawacho kuma masira nitie yo. Nembni gi kwago biro miyo wayot kendo masira koyudowa depo ka yot obetie mar dhi konyo kaka mapiyo kaka nyalore. Erokamano ahinya Jairus, nikech thuolo ken marwa donga chiwni paro achiwni kata mana thuolo mano mar chiwo paro mogik ahinya nyaka luwore kod thor wach ma bende nwalose. Erokamano ahinya kuom thuolo ni wabed motang' jo ne nyikwa Ramogi Ajwang'. Oganda wabed uru motang' kik depo ka gik ma wawacho weche ma depo koyudowa kata masirni mang'eny mayudore kaluwore gi pi kata oula makoro biro kaluwore gi koth mang'eny. Wageng'gi, geng'o lo ber malo thiedho. Igeng'o tigeng'o tuoche. Sama igeng'o ngimawa mondo ngimawa obed maber. Jowa mawuok wuok e boma kata ma Nairobi, bombe mopogore opogore kadhi kaluo. Ber ka inyalo gocho ne wedewa kata meg gweng'. Ing'e kaka gweng' chalo kata wedewa meg gweng' ogoche jowa ka udirect nikech joma nie gweng' ong'eyo kuonde maricho, joma nie yo bende ong'eyo. Depo ka wageng'o nikech tima achiel nigoyo ne wadu kiponi wang'ayo ma kama nayudo nokethore. Yude yo machielo ka ber. Mar ariyo ni watem duoko chien ndalo ma koth ng'eny, ringo gotieno. Wanyalo mondo gokinyi ka ber mondo mi waaye otieno weche ne thoth. Depo kiringo gotieno do ka pi oula nokethore kata ng'eyo tek. Sama iringo godiochieng' ber nikech depo kiromo gi joko mokwere ni yo okethore. Koro ka wanyalo duoko chien ringo gotieno, iringo gokinyi momondo ber mokalo. Depo kwageng'o bende mamoko kuom masirni ma wuok koluwore gi oula maketho gik moko. Erokamano. Erokamano ahinya, paro maliwa ahinya kanyo Jairus. Bende wagoni erokamano ahinya kinde ka kinde kwagweli mano mar twak kod nyikwa Ramogi Ajwang', puonj makare ma bende ichiwonegi. Wagoni erokamano ahinya kuom thuolo ma bende nichiwonwa okinyi ma kawuono. Kokamano erokamano ahinya. Kokamano nyakwa Ramogi Ajwang' mano na Jairus Owino jalony e weche mag masira ma apoya ma bende naloso kodwa achiel kachiel kowuok e gwenge mago mag kadhwadh nam chumbi. Kata kamano dakika 4 mar mondo mi orom saa 5 mar onyango. Jok ma owinjo geno marwa ni paro makamagi bende ber kata mana kwanyisa anyuola marwa mar mondo mi waritre mondo medruok mag thoe mago ma bende oseneno kaluwore kod midhiero mikelo kod pi oula kik medre. Kanyaka sani kwan ma bende piny owacho chiwo en ni ji madirom 168 oselalo ngimagi kaluwore kod oula mapek ma bende osebedo kamol. Kokamano geno marwa ni ikore yo makare kinde ma bende ichano wuodhe magi kapok irebo kata na nyamburko mag ji giwegi. Ne ni nyamburko mari nitiere e okang' mowinjore. Ka en teche manego bed ni iloso nikech wang'e ni nitiere kuonde moko ma ong'wengo kata na mist jamako. Koro kirembo nyamburko ne ni rembo nyamburko e yo makare. Jogo kuma bende iting'e nyamburko bed mago maga ji giwegi kata na mago mating'o jowuoth. Wateruru mana derepe mos. Iwacho ni better late than never. Wachopi modeko to wachop kwa ngima. Kokamano anakuonu hawi makare kendo mana geno marwa ni ikaw siem ma bende ojachiwnwa kinde ka kinde e yo makare. Hinya siem ma bende korichiwonwa ni koth mapek pod biro bedo ka chwe e gwenge mopogore opogore. Chutho to gwenge magwa mago makaluo. Nyithiwa bende waneni warite yo makare mar mondo mi kik gigam tuoche mopogore opogore. Wang'e ni nitiere tuoche mago motenre kod kachocho kata mana bilharzia, tuoche motenre kod malaria. E kinde mamoko wang'e ni nitiere kata mana tuoche mago be mag nyaldiema bende. Kokamano nyakwa Ramogi Ajwang' kapok akawo yweyo kata mana kapok atieko chenro makama. Erokamano ahinya ne jowetewa ma bende notayo chenro makama. Nwantiere gi Cleophas Oluoch kiny ma kawuono kiny wadhi bedo full team. Kanyo bende gi Nyasaye Joyce Oduor. Elo jomak duola bende
wantiere gi directors ariyo, wantiere kanyo gi Jeff Gubado. Christabel bende nitiere nyima ka e weche motendo kod kamera. Wagun wero kamano. Kiny medo duchieng, iriti ngimani. Nyasaye kotelonwa nwanere kiny kogweno. Rituru masani. Nyinga Sharon Ong'ao.